Jotelo mar ariyo mar kedo kod jonjore ochakore kawadhi nyime chenro mag wuoth kod ohala ne obedo kod ng'ikruok bang' johera mag Azimio la Umoja e kaunti ma Migori bago ng'anyo boma ma Migori ka giywago pek mar ngima. Ng'anyo ni mane ochakore okinyi saa 2 ochungo chenro mag wuoth e apaya mawuok Migori ka ochomo Isebania. Jakom bunge la wananchi kaunti ma Migori Charles Osewe mane otelo ne ng'anyo no owacho ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chieng' pek mar ngima dog piny. Johera gi mag Azimio owacho ni bende gidwaro mondo duol mar IEBC oyang kuku ma otimo nonro mar yiero mokalo kata sawa mondo giyud ler ng'at mane oyombo yiero maduong' e higa mokalo. Giramo ni tarik 20 dwe ni gidhi e romo mar Azimio la Umoja e boma ma Nairobi mondo gisund piny owacho ochop dwaro maggi. Okwanyal bedo kech e piny ma wan wawegi wane mwaloso piny monjwolwa tinyalo sandwa mwan kech ba gik ma nyithindwa chamo onge. Bech mogo nyaka dok piny. Wach IEBC wakwayo Mr. Ruto ni weri gi weche mag IEBC. Wamama tunaumia. Hata mimi nimebeba hapa sufuria. Unga. Bei ya unga imesinda bei ya sufuria. Watimo gini kalure ni wawuok kaka jo Kenya madwaro wakigi. Maandamano ni oken mar Raila kende, ni Raila koro wuok. Maandamano ni en mar jo Kenya mondo ne waywaguru kech marwa to go chumi marwa. Waywago Kenya marwa kama Kenya odhiye gombulu man wagoyo. Bei ya unga